Weche mag puro nas e gwenge gweko mag Kochia e Rangwe sub-county ichich ni kidek dok chien e gwenge gweko kaluwore gi sirikand kaunti Nwero ok okawo motegno loso kembe mabende ne gisingo. Kaluwore koda migosi John Goga Ogendo mawuok Kochia Central e gwenge gweko mag Omoya, olero ni osechiw lowo mabende nonego okete kambi mag nas, kata kamano en chenro mabende ne otho, wach makoro okwayo gavana ma Homa Bay okonygi e neno ni kambi no oketi kama ne osechiw e god Nyajanja. Kopogore gi mano, jopiny matiyo koda apeyni moko mathoth nogolo ywak achiedh nade mabende gikadhe kaluwore gi rach mag wang' apeyni gweko magweko motudo daraja matudo gwenge makono. Kochia ka oseng'ere ahinya kod weche mar puro nas, kendo Kochia ka emong'ere ni nas hae kidhi center miluongo no Lari, nas miuso kanyo e nas ma Kochia. To gima osemiyo nas ni koro dwa dok chien, Kochia ne osechiwo kama nochiwe, kama ne oger manochiel maber kabisa mane dhi kete factory ma loso nas. Governor ne ochiwo mwiso jo Kochia ni ne udhi loso keto factory kanyo no osechiel ma osekete sing'enge maber. Gikone ni to koro wachno ne okodogo dhi otimore ma kama nochiel no dhi opudh siri mogol oko. Koro jopur ka puro to kuma gitere nas onge, omiyo inyalo yudo kiringo kodgi, mine ringo kodgi e bath yo. Daher kwayo sirkal manitiere mondo mi kaber to wach mar factory mar nas ma Kochia mondo losi e god Nyajanja kama nosekete gi kama nosemuke sirni mogole oko. Loch masani man godo ni ok ane ken loch maber, nikech yore nyaka ne gidhi yore ok beyo, kaka sana yo ma Omoya kadhi Lwanda nyaka Homa Bay. Yo no rach, en yo matudwa gi Kanyada gi Kochia, kendo yo ma Atele nyaka Rangwe, yo no matudwa gi Jogem. Koro sana daraja ma Kokech en daraja marach kabisa, daraja ma geche kethore, pikipiki ni gore piny. Koro ne ginyisowa ni gilose, ok gilose. Yo nyicha gipayo maber, koro ka gisepayo gibukore gibugo yo from Game gik mana kamoro ni Sango. Koro kadugo Kochia koni giweyo. Kwang'eyo ni en MCA mag Game motiyo mano, kata MCA ma Kochia, kata en mbunge mane motiyo tich machalo kamano. Omiyo tijno ok waneno komorowa, nikech sani ka koth oduogo to wadhi hinyore. Sida ma wan godo daraja ma ugo kind mar aora osebedo kosego geche abich piny. Koro sida nitie kanyo ma ji hinyore ma ok onyal bedo maber kata matin. Koro mondo ong'e ane yo minyalo konywago kapok ji otho. Kech en hinyruok ma ji mosebedo kohinyore kanyo en geche abich gi pikipiki adek. Koro mana en kasara moseyudo maduong', koro ng'iwa ane yo munyalo konywa godo. Nitie barabara ma Angulu kadhi Amoso, obuk to buge kendo keto loko moko mathindo ma kata pi kalo mana wigi. Masama ka koth ochwe to wan kod pek ok wanyal dhi Amoso nikech pi pong'o loko go ma ok wanyal kalo. Jopawa be okawo sitima, to nitie miere moko moyiero mikete sitima go to moko to ok kete sitima go. Koro kaka wan jopiny wasandore e Amoso kanyo moloyo. An mage man godo.